Wadonjo weche motende kod komo nyuol ngima mag nyodo. Migao mar thieth e pacho ka osingo mar puonjo oganda kaka yo mar tieko weche mag miriambo ma oluoro chenro mag komo nyuol ma oyangi e romo mane obagi Nairobi e dhialo odiechieng' mar komo nyuol. Judith Omondi nigi ler mar wach. E kinde ma piny duto dhialo odiechieng' komo nyuol, piny Kenya temo kedo kod midhiero achiel ma gikoni oseolo luoro kuom oganda moko mamono gitiyo kod yore mag komo nyuol. Jokanyo mag thieth kedo kod weche maliekore ni komo nyuol nyalo kelo tuoche kaka kansa kata nego chutho tong' mar nyodo. Does the use of contraceptives cause cancer? No, it does not cause cancer. Absolutely. However, there are studies which have been done where women were taken, different groups of women were studied, and the issue again was to look at what is the rate of cancer, especially ovarian cancer, in these women. It was actually found to be exactly the same amongst the women who took contraception and the ones who did not take contraception. Jomoko ma ong'ol bende ywak ni akwede mono gichopo kao yedhe mag komo nyuol. Mostly in the society, some people believe that persons with disabilities are asexual. They don't have sexual needs, hence there's no need to even think about family planning because they're basically sexually inactive. Kata obedo ni nitie yore ma joma chuo nyalo tiyogo e komo nyuol, thothne giweyo ting' ne joma mine. Jolony koni timore nikech weche mag miriambo ma oluoro yore ma joma chuo tiyogo e komo nyuol. Most of men agree that, and they believe that the moment they'll do vasectomy, that is the end. The sexual drive will be lowered, maybe they'll be impotent, others believe their women will disappear, or they start mpango wa kando, of which it is not true. Migao mar thieth jiwo jochiw thieth mondo omed puonjo jopiny e wi yore mag komo nyuol. Training activities of the healthcare providers by the Ministry of Health in collaboration with the implementing partners is ongoing, and the curriculum emphasizes on comprehensive counseling to provide accurate and verified information. Biro manandalo matin, bang' migao mar thieth siemo jo Kenya itiyo kod yath moro manya China miyango kaka Sofia. Jolony lero ni yadhno ni kod teko mang'eny manyalo kelo tuo mar adundo kata poto mar remo. The tablet is not herbal at all. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic to a lot of people. You see, children born and they experience a lot of effects from what their mother took. Tell them it is dangerous, they should stop. Only use the contraceptives that have been approved at the pharmacy in question. Chutho, ijiwo oganda mondo manyi yedhe komo nyuol e ute thieth mar geng'o midhiero mikelo kod yedhe ma ok opuodhi. Judith Omondi, Ramogi TV.